Donje studio kama mheshimiwa Eliud Owalo menjalar komtend piny Kenya kendo jatend PPP mano People's Prosperity Party. Ero kama nanyo kwa mwasechegi. Ero kamano. Ang'o momiyo Jokenya onego goni kura kaka jalar komtend piny Kenya? Ing'eyo Trevor ni asebete private sector kendo asebete sirikal. Tang'eyo tabu ma Jokenya ni godo. Sani Jokenya ni gitabu adi ariyo madongo. Kamora bora midhi e Kenya ka. Ng'ata mi wuoyo buro nyisi ni gionge pesa ofuko to kendo gichandre mondo giket chiemo e mesa. Gik moko adi? Gik moko ariyo. Gik moko ariyo gi emonego wapambanago. Tan awuon aneno ni an gi suluhu yath mwanyalo thiedho go tuo ariyo ma Jokenya ni gogi. Gimomiyo ji onge pesa en wach osuru. Osuru mani malo. Iyudo ni osuru ni malo ma ka ng'ato chulo osuru to onge pesa moro timo ang'o modongo malong'o. Mano achiel. Mar ariyo, bech gik moko bende nang'o? Bende ni malo. Matiende ni koro ka bang' ka ng'ato osechulo osuru, pesa modong' go mathin cha koro mondo omi oyud godo basic needs, gik machalo kaka chiemo, koro ok yot. An awuon kaka ng'ama osomo weche mag uchumi, ang'eyo gimonego watim mondo waduok pesa e mfuk ja Kenya to kendo waket chiemo e mesa. Mokwongo an koyiera president, usuru mani malo ni asego kwano. Income tax adhi duoko piny. Agole 35% ma entie sani, oduogo piny nyaka 20%. Nyaka 20. Nyaka 20. VAT makelo tabu kabisa e bech gik moko. Obed sukari king'iewo, VAT nitie. Obed chumbi king'iewo, VAT nitie. Asego kwano koyiera president adhi duoko VAT no, agole malo 16% e wi 100, aduoke 10% e wi 100. Income tax, tax michulo kalure gi yuto mar ng'ato, mar ng'ato. Corporate tax mar jok maloko ohala. Abi ng'ado gi 5%, 5%. Yeah? Across the board. Wan kendo gusuru mani kar computer kae iluongo ni digital tax. En adwa ni waruche oko kabisa. Gimomiyo adwa ni waruche oko nikech kar kanyo ero ema wantiere gi thuolo mar konyo joma kijende gi joma nyiri mondo yud tije sani. Sani tich andika mideta e kaka ineno data ya maberni. Sani githin. Yeah? Tiyudo ni nyithindwa pod wagolo kada la kucha ibiro Nairobi ka kata dhi e taonde mamoko ni biro manyango, biro manyo tich. To gimanyo tije maonge tich mibete e ofis ni. Gionge sani. Nyithindo wasepuonjo mochopo e university to giangaika town kar kae gionge tije. Emo mine no josiasa tiyo kodgi marach. Iyudo kata nyathi mose a tieko university to ni chulo siling 200 mondo ba ng'ato gikidi. Kamwa nyalo konye kijende gi nyiri masani en mbui kar kae. Kae nie maka wabet gi program maber mwapuonjo gi weche mag computer. Bang' mano ero to watudo gi kembe madongo loko kucha. To gitiyo ni kembe ka gine ko gweng' kae. Sani ok ochuno no tere ng'ato loka kaka ne itero nyithindo loka choncha. Iyudo ni jokor gweng' ni choka rambe ni ng'ato dwa tero nyathine loka. Sani nyithindo gi nyalo bedo dala kar kae e kor gweng' to gitiyo ni kembe maloka kucha. Kendo iyudo ka nyathi nyalo kata bet ni tiyo ni kembe 3 kata 4. Okinyi otiyo ni kambi moro Amerika, odiochieng' otiyo ni kambi moro Uingereza, odhiambo otiyo ni kambi moro kata Germany, otieno otiyo ni kambi moro kata India kucha. To kendo ichulo gi $1. Kae nie kama wanega ng'o gi thuolo mar konyo ng'o kijende wa. Omiyo ok ochuno ni waket tax kanyo. Gimomiyo tax nitie malo kabisa en ni wachoko osuru kuom ji mathin. Iwinja? Joma chulo tax Kenya kasani gin ji milion 9 kende. To jomonego bende chulo tax gin ji milion 27. Gin ji milion 35. Ji milion 27 gi ok chul tax nikech gionge yuto. Koro gimonego watim, onego wane kaka wadhiro pesa kuma joma mine nitie.
mondo lok go ohala. Kuma kijende nitie e jua kali kucha. Nikech sani gionge yuto. Jogi kwa dhiro pesa kuonde ma gintie ni, ma gibet gi yuto, to gibiro chulo ang'o? Gibiro chulo osuru. Manyiso ni wanyalo duoko osuru piny. Ya? Wanyalo duoko osuru piny to kendo pod wachoko the same level mar osuru mwachoko sani kata mang'eny. Wadong' ane wach osuru miwacho no maber.